Nikendo jolimbe mawuok e pinje maromo 39 omole kaunti ma Malindi gino majiwo limbe kendo mawelo medo donjo godo e pachoka motelo ne nyasi ma Christmas kod higa manyien. Welogo maromo 500 dhi bedo e romo mar limbe machakore kawuono nyaka tarik 9 kokalo e chenro ma ji giwegi majiwo weche mag limbe kod ohala e gwenge makono. Chenro ni tiego jolimbe go e weche mopogore opogore mabero piny Kenya. Over 39 different countries coming to have your meeting here, because this will be a big boost for making Malindi be known all over the place and Kilifi County. I always say that we are very proud to be one of the very few destinations in this area where you can have breakfast on the beach, lunch in